Erokamano ahinya Effie Nyakidi e sigana no nyaka romo gi jogo machako godo twak odiochieng' ma kawuono kae kirango ber ma bende odhi kelo. Mano mana achiel kuomgi mantiere kar ka Jaindi Kisero kane iwinjo ka chenro ni mokwongo. Paro mano mar PPP ni mokwongo sirkal nogole kaka unit mane nitiere kar kende to elevate kata omede ngas mochopo e level mano mar directorate ma kawuono entiere gi wuod Luo ma ochung'ne kanyo. Iwacho ni Seda gima osebedo kacha ka otelo ne PPP directorate kaka DG nyaka sani. Wanya wacho ni en paro moro ma Kenya dipo ni olewo embrace koso sani koko onego bed ni wachako neno ber to wa embrace dichiel kwasudo. Erokamano Ondiek. Ing'eyo ni PPP kaka iwachono nobiro ma joma nokwongo biro kode ne jo Uingereza. Kane noteme to noweye mobiro gi gima machielo iluongo ni PFI. To mano to ok onego wadonje, kik wadonje ginego. En mana ni wachako marwa ni no en unit mo matin e treasury ka. Gi engineer, I forget his name, Stanley. Engineer Stanley Kamau ema ne okwongo telo ne PPP. Kato bang'e no omiye teko mokete kaka department mar treasury. Treasury nigi department abiriyo. Koro odhi okete mokete directorate. Masani kaka iwacho no. Director mokwongo ne wuoyi moro ni Kirigwa mancho notere e manogol kanyo. Nitie joma nobed kanyo. Koro nyicho miye wuodwa miluongo ni jakisumo miluongo ni Kefa Seda. Ma en wuoyi molony ahinya e weche mag investment banking to background ne to en engineer. Koro gima timore gi sirkand William Ruto ni ne gidwa mede tek ahinya nikech ing'eyo ni sirkand ni nigi pek e yore gope. To kik be wach ni gope go ni ma Ruto emokelogi. Gin gope manochakore gi skende machon. Nitie Eurobond, nitie syndicated loans. Koro sirkal nigi pek ahinya chulo gope. Koro kimoko kamano, nyaka koro miyo wach mar PPP ni koro bedo yo mayot mar timogo project madongo dongo kama. Nikech gimitimo kaka koro mar yoni, apani jothurwa be useng'eyo kaka yono chalo kaka koro sama wadhiye ni. Kidwa dhi dala thurwa, kiluwo Nakuru to en jam nyaka giko. Kiluwo piny escarpment, Mai Mahiu. Kiluwo Mai Mahiu to en jam nyaka giko. Omiyo to en e corridor matero gik moko pinje Uganda kendo en Rwanda. Koro omiyo odwarore ahinya to sirkal neno ni gionge ang'o, gin gi pek mar ang'o, mar pesa e yo mar whatever. Koro kel ng'ato ni gere, kisegere to cha in ma koro in koro itimo ang'o? Pesa mantie kanyo mar toll. Joma kalo kanyo koro chuli. To king'iyo PPP ni okete ni kikete nikech ing'e ni yo en gima sirkal ema onego bed ni timo. Koro noket ni kikete to nyaka imi ji alternative joma biro riembo riembo manono. Koro ma ichulo to mae ringo nono, mae ji ringe nono. Nikech wach mar yore en a core function mar ang'o? Mar sirkal. Koro aneno ka sani omako mach. Mano otimore ni ok e kende. Nyoro nyoro kaka jo China moko nyicha omiyo tich Naivasha mondo gigernwa kambi ma mokwongo mar mbolea. Be wamiyogi e PPP ni. Jo Nairobi kagi, jaduong' Sakaja be odonjo gi jo China moko iluongo ni CNCC. Be PPP gidwa gero go waste management. Mombasa kucho nyicho waketo jo Nigeria moko iluongo ni Sharawami be geronwa gas plant. Ing'eyo kaka gas ni ji tiyogo mang'eny, gas mitedo go ni. Tabu ma wan go gi gas ni waonge gi kama ka meli madongo dongo bire manyalo ting'o gas mang'eny.